Mi kod weche manyien hono madimba wadonjo e kaunti ma Migori kama idoni piny owacho mar kaunti ma Migori kokale bad migaono mabende rango weche mag lupo kaachiel kod mwandu mag nam kakonyore kod riwruogno motisi ni Latis dhi nyime kod tiego jolupo koda ka jogo mantiere ohala mag rech mar neno ni ok giyudo lal kaluwore kod rech ma giuso e yo ma owinjore bed ni gikano godo rech ma kamago. Kowuok e kaunti ma Migori, Jojuma ni kod ler mathoth. Lipod mogol kod migao ma pithre e kaunti ma Migori yango ni jolupo, jopith rech, kaachiel kod johand rech yudo lal mar 40% mag rech nikech koso yore makare mag kano rech. Jolupo, johand rech, kaachiel kod jopith rech mathoth osebedo kod pek kano rechgi e kinde ma girito chiro malong'o. Mae osime moko kuomgi uso rech gi nengo moyweyo ka giluor ni pone koro gibudho to gidhi kethore. E okang' mar duoko piny lal ma jolupo, jopith rech, kaachiel kod johand rech osebiro kayudo nikech kethruok mag rech. Migao mathiedho e kaunti ma Migori kawo tenore riwruogno mar Latis dhi nyime kod puonjo jolupo, jopith rech kod johand rech mamine kaachiel kod rawere e yore makare mag rito rech mondo koro kik gikethre. Wasebede training for like 5 months mono wachako ng'eyo godo program ni kendo wasebedo gi jopuonj mopogore opogore e yorwa mar rito rech kendo kaka inyal kaw rech kendo kaka inyal golgi ma handle gi with care. Puonjwa kaka wanyalo handle fish from the lake to wachope chiro. Gi sani kendo wanyalo yudo kaka wanyalo tiyo gi handling methods kaka tiyo gi gloves, luoko rech maber, tiyo gi yore mabeyo beyo mok nyal miyo rech kethre kata rech ukos yudo market. Distributing various inputs that they requested for. We are looking forward to improved productivity. We're looking forward to better prices for their products. We're looking forward to more empowerment for the young people, especially the young women in this sector, as it is the focus of the program. E boche ni bende jopith rech kori puonjo kaka ginyalo pidho rech mabeyo mabende koro nyalo miyo giyud chiro e piny Kenya kaachiel kod oko mar piny Kenya. Waseyudo trainings mang'eny gi support mang'eny. Technical support waseyudo to gi puonj manyalo miyo watim pith mar rech e yo makare nikech wan watimo fish cage. Waseyudo puonj kaka wanyalo pidho rech, wanyalo miyo gi chiemo e yo makare, amount wanyalo miyo gi to be kaka wanyalo rito gi mondo wa produce quality harvest. Kaka group be wanenore ni wadhi timo a lot of production nikech koro wayudo support mag inputs mondo watim export even to outside Kenya, not within Kenya. Mine gi nitie aprons mimiyogi ma konyogi e seche magitiyo ma ok ni chafu lwar kuomgi. Gi gloves mondo mi chok rech kuth rech ok nya chuo, gi gloves mipogogi. Koro gini focus on johand rech ma sana mar involved in ohala mag rech. Koro mae momiyo o focus so much on mine gi yudhe mabedo promoted into fish business. Apisa maduong' e migao mar e kaunti ma Migori Jojo Chola wanjo pith rech, johand rech kaachiel kod jolupo, marawere kaachiel kod mine bende oseyudo masinde mag kano rech mondo koro rechgi koro kik kethre. Ochola wacho ni masinde gi dhi konyo duoko piny kethruok mag rech ma osebedo ka koro kelo lal mathoth ne jolupo, jopith rech kaachiel kod johand rech e kaunti ma Migori. Gik michiwo ka gin gik machalo kaka cooler boxes madhi konyo minewa e rech makethore bang' ka koro oseero. Nitie gima koro nyalo kete rech nyalo bet muda mang'eny moloyo. Ne Nyakalondo Maramogi kowuok e kaunti ma Migori, an Jojuma.